Grube auchiel ma oting'o mag jolupo kod johand rech e gwenge mag Sori kod Muhuru Bay oyudo masinde mag kano rech kod tuoyo omena kowuok kuom piny owacho mar kaonti ma Migori ka otudore kod riwruok mar World Fish. Jokanyo mantie sekta mar lupo e kaonti ma Migori nonro yango ni lokruok mar kor lwasi osehinyo nweng'o margi. Jolupo kod ji mamoko matimo ohala mar rech bende osebedo kod lal ma ikelo kod rem bedo kod masinde mag kano rech. E okang' mar jolo jolupo kod jogo matimo ohand rech e gwenge mag Sori kod Muhuru Bay, piny owacho mar kaonti ma Migori ka otudore kod riwruok mar World Fish ochiwo gige keno kaachiel kod moyo rech kod omena ne grubego. Climate condition has caused, even in some places, some of the houses that are built along the shores to start submerging. And this was very evident in Migori. They find that it's really hard as compared to the past where they used to find fish very easily. They have to go farther. Even some find themselves in Uganda area to fish, which creates conflict.